ochwe kaka ochwe niendi. To bende mar ariyo ok gin kendgi ma gino nyalo oyango yudogi. King'iyo sani e news maa e pinje maoko, oolo omako pinje mang'eny, Kenya ka to omako nus Kenya mangima. Koro gima anyalo nyiso ni kaka gidhi e skul to gitimo atima sinani, gibed ni gisomo, gitim revision ka gidhi ma gidok, kik gitug ahinya to be gitugi to gisom ging'e ni ndalo chuok. To bende en mor makende ni onyalo medgi jumbe moko kendo achiel e term ni endi kaka luwore kaka nyo minister owacho. Koro juma achiel no nyalo miyo gikonyre godo, gitim ang'ono, gitim godo mako kuonde manyo giweyo moko gidhi cha. To mar ariyo bende jopuonj be oikore negi, ok bi hero mondo mi gitim ang'ono, gidog chien. Koro ibiro timnegi maber mana kaka ndalo mosekalo chande kane corona nomakogi, ne gibiro ma gitimo penj mane gikalo ma gibiro e secondary. Sani koro kendo gidhi timo penj, onge ng'ikruok, gibiro dhi maber. To ting' mane ma nyaka sani koro jonyuol nitiere godo e kinde ma giiko nyithindgi mar